gik ma otimo gi gin gik ma ji wacho ni en chenro ma kedam. Ang'o minyalo tim manyalo konyo jopiny mochwere mok ni samoro ikelo ma ok iyudo mae, samoro kiny bende wachno chako wuok. Ang'o manyalo tim mondo mi ji okony e yo mochwere dichiel? Nikech kata Tana River miwachono, ji pod nie kambi nyaka sani, joma ne ulo daro dwe mar 10 to sani oulo chako duogo. Koro mago jomikonyo nang'o mondo mi ebed chenro mochwere dichiel? Gima nyalo wacho maduong' Trevor ni mondo wa reduce awach ni exposure mar floods ni to timore nang'o, ji odhi odak e dho aora. Koro sama aora gi opong' to pi kong'ok matin to donjo e gwenge kama ji odake. Koro winjo bed ni wamedo puonjo ji sana mondo ji owe dak e kuonde ma pi luwo e wang' yor pi. Kich pi wacho ni wi ok wil gi yore, nyaka obi oduogo lu mana kama noluwo chon. Koro ji odaro e dho aore mondo koro wa reduce exposure mar pige gi sama ging'ok. Mar ariyo, wan gi gima waluongo gi dho ngere ni disaster risk reduction. Kich wan gi joma ok odak e dho aora to pod sama koth ochwe maduong' cha to ula mol ma bi donje ot mapong' ot. Koro wan gi gik ma wanya konyore gi well wishers, gi sirkende ma watiyogo, gi jogweng' wegi, gima chalo go ula. King'e ni kari kanyo pi kadho. Mago gik mowinjo be ni watimo ka koth pok ochwe. Igo ula moluoro dalani ama igo ula moluoro ot. Mago gik minyalo timo kendi ma ok irit kata ni sirkal ama ng'ato biro timoni. Kaito wa avoid dak e dho pi. Ma ka pi opong' to pi daro ji. Sirkal osetemo ndi kaka issue miwacho ma Tana River no. Otemo mondo dar ji oai kama pi daro gi e higa out no. Gimanyo loma mondo okete jogi. Koro mano e gima duong' mwanyalo timo mondo jogi pi owe daro. Mar ariyo, wan gi climate information ma jokor lwasi chiwonwa ga waluongo ni early warning machon ma jowa winjo ng'e ni kowach ni koth biro chwe to winjo bed ni gineno koka gidar chon kapok kodhni ochwe mondo bi oketh gik ma kodhni ketho. Aore machandowa madongo gi be owinjo wati kanyakla mondo aore gi sama koth onge kaka koth orumo to chieng' rieny. Ere koko wanyalo golo chuodho moro madonje sama koth ng'eny kama to pi donjo gi chuodho to pong'o aore gi. Koro ka koth ochako biro to yudo ka aore gi opong', koro ok onya ting'o pi mang'eny, koro pig cha ng'ok oko. Ere koko wanyalo medo golo chuodho madonje i aore madongo gi mondo koro sama koth ochwe to koro oting'o pi mang'eny. Jopiny osebedo ka ywak Linet, giwacho ni giwinjo wach mani onego bed ni gidar kuonde ma gintiere no. To kama iwacho ni gidhiye gionge gi lowo kanyo. Koro gitim nang'o nikech ka lopi ni mane dho nam. Ang' idare dhi kanye. Trevor, mana nya wacho ni en gima dwaro konyruok gi migawo mopogore opogore. Ok en gima ng'ato achiel nyalo tieko. Koro wan gi sirkandwa man national government, wan gi county governments. Ere koka ginyalo riwore mondo gine koka jok mane dho pigi inyalo dar oter kuonde man malo. Kiche ok en gima wanya wacho ni ng'ato achiel nyalo timo kata ni sirkal nyalo timo kende. Koro wan gima watimo ni wapuonjo ji to kendo watemo wuoyo gi organizations mopogore, migawo mopogore opogore. Ere koka jogi inyalo kony mondo daro kuonde ma gintie, gidhi kuonde ma malo ma pi ok nyal darogi. Un kaka jo Red Cross